Jagoro mongirore e migawo mar wuoth Mohamed Agha okwedo rumbi ni kambi mar Kenya Railways chano gwetho oko kar tuke mar Little Theatre Mombasa, kuma rowere osebedo kanyiso talanta mekgi. Kane oloso bang' timo limbe e kanyo, Mohamed okoni piny owacho geto gero kar tiegruok tije lwedo kaachiel kod duso kar tukeno mar medo bero chenro ma rowere osebedo katimo kanyo. Kata kamano, jakom Little Theatre Daudi Anguka okoni girito yudo ler e kamati moyiedhi mochuogi gi jagorono mar twak ewi wachno, ka luoro margi en ni idhi dargi kanyo. Want to assure the creative economy run by youth from Mombasa, from the coastal counties, from Kenya, that they will continue being stationed here. That is, there is no doubt in that, and they'll be continuing doing what they do at an improved capacity. Tumekaa leo tunaangalia njia gani tutafanya kazi pamoja na kuhakikisha maelewano yamekuja na ndugu zetu pia wa creative, hii area yao iwe improve. Tubaki na hii theater hapa, lakini iwe modernized ili iweze kuchukua mambo mengi ambayo kwa sasa hayawezi kufanyika hapa, kwa sababu tunajua tukiangalia zile theater kama vile Kenya National Theatre pale Nairobi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali, na hatuoni sababu gani hii pia isiboreshwe. Na sisi hatuna shida ya partnership, but tunataka tuelewe na tuweze kujua ni nini hiyo partnership inahusu na vipi itasaidia wasanii. Kabla TVET yote kuja hapa, kitu ya kwanza ni kuwa tunataka kujua wasanii watabenefit aje.